Ramogi mano mana tielo mokwongo mar wuodhwa ka wang'iyo kaka pinam timore kod jodak mantiere chula mayudore e alwora mar nam Lolwe kama ne walimo Takawiri, Remba kaachiel kod Mfangano odiechieng' ma kiny. Ramogi sigana machal kod mano e tielo mar ariyo kine bine saa 1 gi saa 3 otieno ka wang'iyo chula ma Mfangano. Kiwinjo ka guok nogwewa kanyo ka wadonjo Mfangano, nyiso ni welo nodonjo. Miyo obiro nyisi mathoth ahinya motene kod kaka lokruok chal kor lwasi medo pi e nam kata kilo medruok e pi mar nam. Ramogi ma koro donjore nyaka kuonde ma nyicha ne ji ogeno kendo kete mwandugi. Ka wawere kod mago en ni Ramogi mana kaka juma ka juma wathung'i kod nyiero e weche Masako It mag juma. Kawuono ni jafwambo marwa Walter Nyambaga oloso weche. To weche molosogi madhi thung'i gi nyiero gin weche mage? Chikane iti. Jumani od bura obedo kod soko. Moses Wetangula opek lemnwa Wuod Western. Ewe Mwenyezi Mungu. Wengi Mutuse Sudane machiegni. The House resolves to remove from office by impeachment. Owen Baya be yie kod wechege. Honorable Speaker, I rise to second. Nango. The Deputy President called Parliament and this National Assembly a theater of the absurd. Bwana Weta koso ibago jogi. Once you append your signature on a special motion, you have crossed the Rubicon. Karawachni omiyo jomoko Kenya kanyinge jomoko. Gadhoni wa Mushomba iluongo Kajwang' nango. Mr. Speaker, is the member Honorable Kajiang on order in order? Honorable Kajiang on order. Kajwang' be winjo kaka oluongi. First of all, pronounce my name properly. I'm not Kachechwa. I am Kajwang', not Kanjwang'. Onge wach kare nyingegi nyalo gwenyore ne ji. I am Kajwang', not Kanjwang'. Wakeini en wach mane kod Gachagua. Unapoita mwanamke yoyote malaya, umeita wamama wote wa Kenya malaya. Sisi si malaya. Okay. Bas. Ruth Odinga, iwacho ni iloko pachi because of why? I was a bit on your side, but you have hanged yourself with your own rope. Ikoni otimango. You have hanged yourself with your own rope. Udurarieda, utiende kamolo. Kisungu moro gwenyo waka. The very fact that you take 90 minutes to explain you are not corrupt is prima facie evidence of corruption. Edwa lal noane. Iwacho ni en prima angoa. Prima facie evidence that there's corruption. Yawa aworo kisungu kata dhombugo. Onge wach, ng'ato bende ok dial moko wacho kore. Gachagua, bedane orindi maliet. Gigi ning'eyo kure. I have learned from my boss how this job is done. Gachagua. Aya, okay. Bensouda. Suda neka. Igoyo mbulu kanye. Homa Bay County. Bensouda Joyce Osogo. Idua nganyo jod bura. Order Bensouda utaitwa tena. Homa Bay County. Bensouda Joyce Osogo. Bensouda idua bago ganda. Kinde mabiro yang chung mari choon. Away. Aol gi jod bura. Adhi e Nyeri tir. To ganda ma Nyeri owacha ngo. Tok jod bura thicho wuodu. Iyo kiti ya Deputy President pea Oscar Sudi. Oscar Sudi kendo. Pea Oscar Sudi. Kamket. Iyo kiti ya Deputy President atuitaki tena. Wachini thago atuoli. In whose hearts will you be safe? In whose hearts will you be safe? Bas, Wudugor Kachola, jadigri mar catering. Tonade. Mano polling station mara. Weche dongruok tinde iwacho ni go mana chong gilo. Yake go mana chongi ne gavana pok inyalo timo gimoro. To nango, to ka ombulu mwenjo. To kene wuod na got Kachola, awuoy ka ting kendo awuoy ka dek. Ene yombe toke wuod na. Peter Francis Masara okmor. Jaduong' Masara en wach mane. An kabiro Masara gini maginyepona. Jogi ok mimiya mano dhi got Kachola. Okka. Okay. Bas. Joja oko walimi Mombasa.
Chunywa mor kodayo, dani in kod chiemo mage. Wan go bamba lagi kado. Kod chiemo mane? To wan go mena. To wan gi mumi. Yawa. Ng'ama tiyo konyaga pilo. To wan ga poth. To wan ga lot bo. Japicha, kila pilo. To nyuka be wamadho. To nyidendi masani ok mor kod kit kaka umuono. To mokwongo ting'o ume. Kang'ise ni kata di ting'o ume. Owuoyo ne plasta mari. Jaduong', ikoni tinde ok wawe dhowa e liete. Why? Tie dho luo moro. Ni kama ng'ato thoe. Irok dumie. Sani to. Nyaka gwen medala ni idwa cham te. Bas. Wach education to kod liete ni tek, jokama. Education. Goer ng'ato simu nyathino kadho dhi e skul. Obocha no kwani an mana miyo chegno ish. Okebene ikoni kikwayo school fee to duoko mane mimi. Obocha no kwani an mana miyo chegno ish. Duoko mane? Obocha no kwani an mana miyo chegno ish. Dani, joma tindo otimo ang'o? Vijende mamadho kong'e ba. Gotieno nyaka saa 8 nyaka saa 9 nyaka saa 10 yaye. Uru madho kong'e bache gotieno uru bakni gi monde gotieno. Mago e Masako It kod Walter Nyambaga.